David Oginde mabende ne en bishop mar kanisa no mar Christ is the Answer Ministry. Nyaka sani koro nego beno keto maino mare neno ni otiek weche mag mibadhi e pacho ka luore ni iwacho ni mibadhi e gino mabende e tuo matuoyo piny Kenya matamra gi nono ka luore ni kotudore kod weche mag mibadhi chenro mag dongruok ok nyal dhi mbele yo makare osuptende magwa ok nyal bedo makare ka luore ni nitiere nyaka joma kwalo yedhe kacha ka luore kod weche mag mibadhi omiyo kochamo muma mar mondo mi obed jakom manyien mar EACC to nego bed no chung kar tiende okedo kod mibadhi e yo makare pacho kae. Warito neno gimobotimo kopogore kata mnagi mane en jakom waseneno jokombe mopogore pogore Eliud Wabukale makoro nowuok e kom makamane mabende koro Ginde biro bedo kadonje. Iti gazet mar aboro ntiere mana en jaked ne ratiro mag oganda pacho ka mabende gisani no yier kaka senator e county ma Busia Okiya Omtata. Bende gisani koro osedhi e doho ka bende odwaro mar mondo mi ochung chenro mar yiero commissioners manyien mago mar duol mochung ne IEBC kata mna mochung ne yiero e pacho ka bende owacho ni chenro mar puodho kata mna jok ma bende biro yiero gi notimi ataro mar chik. Kata kamano wach makamenya ka sani koro nitiere doho warita ni to doho biro wacho nango kalure ni ma bende na chiel kuom gigo ma bende Azimio la Umoja osebedo ka kwedo ko giwacho ni aput ma bende jatend piny William Ruto oyiero mondo obi oyier commissioners manyien abiriyo mag IEBC en aput maponono biro yiero commissioners manyalo konyo Ruto kaachiel kod Lange e yombo yiero mar higa mar 2027 kata kamano wach makamae sani koro wanyalo wacho ni kwede kod jomathoth Okiya Omtata bende sani koro ero osewuok oko mar kwedo wach makamae to ka ber tadira wach mar IEBC ni en gino monego bed ni ing'iyo matut e pacho kae lalruok onego bed mararieya mar mondo mi kwachopo e yiero mar higa mar 2027 to ka IEBC osetimo tijgi mar tayo yiero e pacho ka ng'ata kikuogo oko mar seyo IEBC ni commissioners mantiere kacha chalo ni nonyiewgi emomiyo yiero oko wuok e yo makare onego piny Kenya chope okang' maka IEBC osetieko yiero tineno ni en yiero motim e yor ratiro en yiero motim e yo mahuyanga ma onge mibadhi moramora ma onge nindo nyabati achiel lokruok makamago keti nikech kata mana yiero mosekalo bang' higni 5 wasebedo kwa winjo badho kotenre kod yiero ji seyo kata mana commissioners jotelo seyo commissioners mag IEBC kanyakla kod jakom iparo ni ma biro rieyo kata mana duola mochung' anyalo wacho ni waketo mana geno kaachiel kod lamo ok wang'eyo dhano to dhano Joyce netoki gazet mar The Standard it gazet mar 10 kama bende koro boma ma Eldoret bende koro idwaro mar mondo mi lokre city the fourth city e pacho ka wang'ini wantiere gi Kisumu wantiere gi Nairobi wantiere gi Bomasa boma ma mano city Eldoret mano town boma ma Eldoret bende koro idwaro look city okang' makama koro pod nitiere twak ahinya gi mano county government mag gwenge mag Uasin Gishu. En wach makara ahinya kalure ni koketa Eldoret mar mondo mi obed city to ponono biro kelo ber mopogore ne jodak e county ma Eldoret kata e boma ma Eldoret kono ka bendi wacho kae ni nyaka sani wang'eni boma biro gi ber mopogore joket mwandu biro bedo ka ringo kono mar mondo mi oket mwandu margi kocha wabiro neno kata ka chenro mag dongruok medo idho malo e ngas mopogore kalure kod nyadhi makoro omed boma makamano Tok mabende dhi nyime mabende ka giyudo puoth makamano koro mano Eldoret koro biro bedo city mar 4 mano e pacho kaendi parni gwenge mag Eldoret bende wang'eni nitiere gi jong'wech marauma e pacho kaendi Joyce adwani wadhi mapiyo pi gazet maro machielo mano gazet mar Daily Nation motelo nyakwara Mgajwang' nosenyisi ni gazet mar Daily Nation thoro wach mare opogore gi mano mana nitiere The Standard la loso ahinya kotenre kod weche mag siasa mano mar Daily Nation bende gin mana weche mag siasa en mana ne e sector mar weche mag tuke inyalo paro singo mana en jatend piny Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto nosingo Uganda ma pacho kaendi pau tuke ochiko nanego bed ni igero to pau tuke makamagi nochune gi omenda nitiere tenders mabende nomi kembe mopogore koro nitiere picha ka mabende moko kuom gi nyakwara Mgajwang' ing'eyo tipo maggi kuom ranyisi Moses Kuria en jatend migawo mochung' ne weche mag ohala gi sani nitiere kampine mong'ere kaka Moses Kuria Smith and Gold Production Limited
nochune tenda mano mar gero stadium kata mana paw tuke mar Karatu mantiere Gatundu South e county ma Kiambu. Nena omenda bende nomiye king'io kata mana Benjamin Kubai omenda ero Mark Mwendo nitiere YITC president bende kanyo omenda modhuro to omenda makamagi kata bende nomigi stadiums makamagi nochaki nokotieki omenda makamagi nodhi kane. Kata kamana nyalo wacho ni gazet ni mar The Standard otemo menyo mibadhi mabende nitiere sectors mopogore opogore pacho kae. Ka bende nyaka sani wacho ni chenro makamae mano motelo ne yiero mar higa mar 2017 mano duond burano mar Jubilee mano ma otel ne kod jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta kachiel kod jalupne e kinde go Dr. William Ruto. Mano ne achiel kuom manifestos kata gigo mane nitiere manifestos mag singo mar gero mano ni wacho kanyo ni multi-million shilling world class stadia e counties mopogore opogore ti wacho ni higni auchiel tok mae magi duto poko nenore. Wantiere kanyo kod jakoma mar boda mano mar KRA mano Anthony Mwaura en bende entiere kod kambi mare mano mar Todi Civil Engineering Firm en bende kambi mare ne oyudo kanyo oraka mar $274 mar gero mano Kirubui Stadium mabende yudore Chuka. Kata kamano nyaka sani owacho ni project makamano ochiegni tieki. Magi mana mibadhi manyaka sani wanyalo wacho no mieno jotelo mopogore opogore kata kembe mopogore opogore pacho kae. Penjo en ni stadium makamagi nonego bed ni gero mar mondo mi ober ngima jopiny. Stadium makamagi koger to nego bed ni ting'o malo kata were kata talanta mag jotelo mag rowere mopogore opogore pacho kae. Sani koro pesa oselal idhi tim nang. Apa ni mar Kerubiani debed no wacho adier nikech iro neno tipo mag stadiums makamagi nyakoro mga jonge ni geno mara ni seneno omenda mano mi kambi ka kambi to wege kembege bende neno tipo gi ka. Ineno Kuria no mi siling $259 Benjamin Kubai $295 Mark Mwendo $299 president mar WIETC no mi $304,000. It gazet mar 7 mano mar The Standard koro onyiso kaka tipo mago kaka stadiums makamagi nyalo chalo. Mano it gazet mar 7 nyaka gisani kaka stadiums makamagi chalo. Moko kuom gi wacho mana ni rombe jamni emakwae. It gazet mar 7 page 7 mano mar Daily Nation nitiere tipo mabende adaro mar mondo minyakwa Ramogi Ajwang one kanyo mano stadiums ochiko mabende noger mana kwa nyalo ng'iyo Joyce e tipo mag stadiums makamago ero mar mabende kwa neno gi kanyo Sharon no beni igero gi adiera kako wach kanyo ne onego beni gibedo world class mar adiera wantiere kanyo kod Karatu stadium Kirubai, Marsabit, wote wantiere kanyo kod stadium machielo mara Kamarinya kachiel kod Kipchoge Keino stadium. Kata kamano wanyalo wacho ni gidong gunda onge tich moro amora matimore. Bere ja KRA board chairman kata mana jakoma mara temo mar KRA mara ni apano temo mar Kerubiani nikech wacho ni mara chiegni chaki. Moko no chaki kaka magi no chaki to poko tieki mar wote anita kaka ne no chak mana kuny. Wanyi ni ja wote Mark Mwendo. No all mana kokoto kende. Mark Mwendo no mi $299 kai kuma stadium ochopi. David Ndiangui nena akene mabe no chakata kuny ko sango matimre kanyo. Oket mana slab. Magi gino omenda mag japiny omenda mara gi mar nyakora Ramogi Ajwang omenda ma ijuogo bayo osuru. Wach matek. Jesa dan wache kinonro mar gazet ne Ramogi Ajwang ko wani idio thuolo wani som gazet mano mar Daily Nation ahinya kaluwore gi wach maket kod ma inge matut ahinya kaluwore gi wach makamano. Wache gi it gazet mar 12 etwak mabenda di bedo gode chiendo mar mbaka oromo kama bende koro nonro seyangi ginore mabende nokelo chapni ahinya skunde ariyo mabende koro nolor mano school mar Sacred Heart Mukumu Girls kama na nyiri ariyo notho kaluwore gi muoch mar tuonye mar nyaldiema kanyakla gi school mar sekondar Mabutere duto te mantiere county ma Kakamega. Sani koro yangore kaluwore gi jatend migawo mar weche mag thieth e pacho ka Susan Nakumicha wacho ni bang' nonro notim Kemri na uter samples mag pi e sikul makamano mag chiemo koro yudore ni e school mano mar Sacred Heart Mukumu nyithindo no yuda chiedh nade mamoko bende notho kaluwore gi tuoche mikelo kod typhoid fever amabiosis mage mabende koro no yudore
nyaka sani wacho kanyo ni magi duto biro kaluore kod lil mar alwora lil mar alwora maponono ni nitiere skul kacha. Kiwacho kanyo ne poor sanitation e achiel kuom gigo maponono ne okelo achiedh nade makama. Iwacho ni pi magisebedo ka gitiyo godo e skul mano mar Mukumu Girls nen pi ma ok ni kare, chiemo ma bende yande gichamo bende ok ni kare, mane momiyo okelo achiedh nade makama. Kata kamano bende giwacho ni nonro pod itimo mane skul mar Butere Boys High School kaluwore ni gin bende achiedh nade maket kod mano nomakogi. Kata kamano pod itimo nonro mar mondo mi oyanga gima ne nyalo bedo ni okelo midhiero makamano. Ka bende wacho kae mano jatend migao mar thieth mano Susan Nakumicha wacho kae ni gintiere kod luoro ni tuoche makamago nyalo kelo tuo mar cholera kaachiel kod Marburg disease. Kata kamano kar timo nonro mar Kemri to wacho ni mago ok nyal kelo tuoche makamago. Giwacho ni results gin negative kaluwore kod Kemri. En mana ni miyo moro bende naneno ka notimo nonro ne nyathine ma bende some skul sekondar mano ma Mukumu Girls, Sacred Heart Mukumu Girls. Wacho ni otero nyathine mano Kisumu specialist. En mana ni nonro bende koro yango ni nyathine na nitiere koda tuono mar cholera mano mar nyaldiema. Koro akenene mane ma wacho adier to mane mok wacho adier. Wanyalo wacho ni koro nitiere gwenyruok e paro kata kamano nego bed ni nono wach makamae matuta kalure ne en gima rach ahinya. Nyathi nitere skul ka ngima to duogo ni kotuo ni mara iye kae odieo ong'ok ok en gima kare. Onego bed ni rito nyithindo maber ahinya e skunde. Jesu chin mogik kwa tieko nonro mag Asharo na nyalo mana jiwo nyakwara Ramogi Ajwang mar mondo mi onyiew gazet osomo kinyi makawuono. Gazet iwacho ni somo medo rieko, weche mopogore opogore nitiere gazet kae ma bende nyalo konyo japinye e ng'eyo gigo duto matimore pacho kae. Wan walidha matin gazet to koro ndike aching ibedo piny somo yo makare. Ainya kata mana tije bende nitiere nyanya ka thuolo mag tije nyaka orak bende nitiere tenders joma dwa tenders kinyo gazet emo ni gazet uso siling 60. Koko mano gazet momore kinda The Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo wan waselidho wasemi siso okiny makawuono nan gi Joyce Oduor bang'ma adaka yo matin idwa riwore kendo gi Joyce Oduor mar mondo mi okel ni twak mokwongo e chenro mar piny. Kik dhi maboro.